nyalo kawgi kanyo. Awinje yo makare Ali Abich ka in Homa Bay anantiere e tesendo bila ma county ma Kisii e boma ma Kisii kama otieno ma piny rugo kawuono obila ma wuok e teseni ka achiel kod jowetegi ma wuok e DCI nomako ojana moro otieno ma piny rugo kawuono ka ni kod lewni mag polise kende odhi nyime kod timo maundu e gweng' moro kata kar miluongo ni Mwembe mantiere mana kilomita 2 kawuok e boma maduong' ma Kisii kendo kijanano ma jahiga 27 nomaki kana orwako uniform mar inspector ma bende wachoro ni no okwal e tesendo bila moro ma iluongo ni Birongo mano en kilometers 17 kawuok e boma ma Kisii kendo kijanano no nitie kod pala ka achiel kod ogudu mar polis mopogore gi mano bende ne en gi jowetene moko mane gitimo godo maundu no odiochieng' ma piny rugo kawuono. Kata kamano jatend obila ma county ma kata OCPD ma Kisii Central mano Amos Ambassa mane maloso godo wacho ni ojende mahao abich sani imanyo kendo itimo pedha mager mondo mi ng'e kuma gintie tok kane obila oyudogi ka gitimo maundu. Kata kamano ng'at achiel ema noyudi ka jowetegi moko no oringo. Mana kaka inyalo neno chien wantiere tesendo obila ma Kisii Kisii Central Police Station kuma kijana no oketie kendo medo konyo obila gi timo nonro kaluwore kod gino ma gitimo otieno ma piny rugo kawuono. Kuom wik achiel mokalo jodak wuok kuonde mopogore opogore ahinya jodak mawuok kamiluongo ni Mwembe, kuonde miluongo ni Menyinkwa ka achiel kod Kiamabundu, kuonde miluongo ni Egesa ka achiel kod Birongo mantiere machiegni kod Keumbu osebedo ka ywak ahinya ni otieno nitiere jogo mawuotho ojende mawuotho chakre kar saa 4 otieno nyaka kar saa 6 machuny otieno ka girwako lewni mag polise kendo giting'o nyaka apendni ma gi attack godo jogo ma gimayo. Omiyo en wach mosebedo ka kelo buok maduong' ahinya ne jodak ma kaunti ma Kisii. Omiyo jotend obila wacho ni apedha mager pod dhi nyime chakre otieno mokalo no kendo nyaka sani gidwa ng'eyo ni gin vijende mage mosebedo ka timo maundu e kaunti ni ma Kisii. Bang'e kanyo ang' ni watudre kod Amos Ambassa men OCPD ma Kisii Central mondo ler ni nyaka sani apedha no chal nade kendo ang'o ma gichano timo mar neno ni ojende mano oringo go omakgi kendo otergi e mbele do kaluwore kod gigo kata maundu ma gisebedo ka gitimo e boma ma Kisii. Ainya Crispin Otieno, erokamano Ainya Crispin Otieno kuom report ma kamano mowuok e kaunti ma